ni jipo mag muma koda puonjruok mar lesson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso mar Kala TV. Kenda dieri en seche madongo mwang'iyo e lesson ma kawuono to moloyo mar kwota ni. Jakwata fwenyo ni kwota mo kadho osedhi. Ka ko jako duogo. Kendo wane kwota machielo. Kabisa. Nyasaye wuok e tich jote 18 ochiko ga par wacho ni chieng' moro ruoth nowacho ne Paulo e fweny gotieno niya kik ibed maluor to wawuoya makiling nikod bende tiyo kaka jatwang' hema mondo nwang' kaka konyore to kata kamano tije maduong' ne en kelo ji kuom Kristo. Jakwath kara fwenyo ni kae tich moro nyalo timo apart from kelo ji kuom Those will chal kod. Akoro wagol olemo yadhe ngima. Akoro wagol olemo yadhe ngima. Ko chamo kitema ngawa. Mo bedo mangima chutho. Manyaka chieng'. Ngima. Ko chamo kitema ngawa. Mo bedo mangima chutho. Manyaka chieng'. Koro gime wale mene wada wachamo ne yadhe ngima. Aha. To le yadhe ngima ne chamo jamo sodo kuom ngawa modong rudo kod ngawa. Tudo Nyasaye. Yes. Koro e tudo kod Nyasaye ni eri. Ok ni ma tich manondike manoti. Tije injili ne okondike ne. Ndio. To pile ka pile no ken pastor ma district dhano nyaka bed mangima e yor chiemo e yor yuto bende gi wach Nyasaye. Koro e yor yuto ka mondo chiemo nyaka noti kod luche kaka Nyasaye osekomiso poteni bende en yor kedo gi pek ma waromo go kawuono mana kaka wabiro neno gi pek ma waromo go kawuono mana kaka wabiro neno jumani kende kwatani duto Ote majo Korintho mokwongo gi mar ariyo nigi nengo ne ngimawa wan bende. Kare. Paulo jaote kare mitimo kondele wane kata mitimo Nairobi gi kuonde mataondegi. Kare mana photocopy mar gimetimo. Maka ne lich miwuoro. To timo kamano mar gimetimo. Maka ne lich miwuoro to timo kamano to koro Paulo wacho ni Paulo no wuok kuom luong mare gi tije mare mondo bed jane yere mondo timango Orlando wach Yesu mondo bed jauti mondo Orlando wach ngawa Yesu Kristo yes ngi prangwen ka ngwen not me tiel iga mar prangwen AD ema giduogo gigere mon amonyonre ni an gi joga ni amena amonyonre ni an gi joga ni amena wuogi chir amen gi wachi ni mondo wach gi chir wach no puonje Paulo nyo wacho ni to de Isaiah ma penjo to de koni gi nade ka ngato ko to penjo to de koni gi nade ka ngato ko to chak nade ka okor ngato. Koro mi Nyasaye oro mondo erokamano Korintho rach kendo nywandore mali dio kwa notiyo kodgi kendo dak kodgi nikech gin jotwang' hema kaka en dio kwa notiyo kodgi kendo dak kodgi nikech gin jotwang' hema kaka en Nairobi to dak to kodak kanyo winyi maber kanyo kodak okadho kanyo kadhe oywe matin to neno ka jogi nigi kinde milame kinde mag lemo to neno ka jogi nigi kinde milame kinde mag lemo mag leswa to kit jo Athens kono okwongo jar mulu gi jawach ang'o jothor wach jawach okwongo jar mulu gi jawach ang'o jothor wach jawach thore no kuro bro wach ang'o ka wuga ne uru chak wach mondo atimo kik idhi kumoro e Facebook nyalo yudo wae Kala TV kendo pod wadhi nyime e lesson ma kawuono machiegni wachako duogo erokamano. Rigi wendego mag pak Masudi machiegni gi ruodhi Janeno wachako duogo kendo Sulamugik ma center na kane wacho cha gateway jomang'eny ne donjo kendo wuok inyalo access kokadho kuom lo kata pi kendo adieri weche madongo en ndege mane onge ndege ne onge kuom chode kato giyudo ngimagi pinyno onjawore
onjawore kendo jo-Greek kaachiel gi kendo jo-Greek kaachiel gi jo-Athens, jo-Korintho gichiko itgi. To kata kan Nyasaye kama ne tije andonge inyene barua mondike jo-Korintho ok orege joma ok kanyo nyaka bede kanisa ok awach Korintho. Yes. Awuoyo kasa mwati kodiko maka wuono sana mwaleme. Yes. Kuro gik machal kamagi. Yes. Ema no Paulo orado godo e piny Korintho. Kuro Paulo korado kodi eki. Yes. To ne chune like mane koro timo owacho ni pesa mora mongara nwongo kuom chode okele kalo. Kuro gigi ne chuno Paulo mondo address en kende aching. To ing'e no ketho tije mag jok moko. To setigo eko ne ilo chiel kata jomoko noruko kode. Yeah. No hekalu mane nitie Korintho ne ok odhi kayem no Korintho ne ok odhi kayem nono kuma adier Nyasaye mane tayo tigino nosingo no kuma adier Nyasaye mane tayo tigino nosingo ni wachna ok doduog ira ni wachna ok doduog ira kapok otiyo tije mano Isaya 55:11 Jauda kapok otiyo tije mano Isaya 55:11 Jauda moko ne ok par ni Paulo ne ok par ni Crispo ne ok par ni Paulo ne ok par ni Crispo jatend sinagogi nigi yie kuom Yesu. Yesu wuoyo kodgi nyaka magolo misango weche mag miso kodgi nyaka magolo misango weche mag misango giseme nyaka Yesu zangu giseme nyaka Yesu ni unyo aikan bokuru wacho ni kamotime mesegini ni unyo aikan bokuru wacho ni kamotime mesegini ni uburu bede bongo tige tek bado ko penya sai madu chik ngawa chik Nyasaye kodama kodwe chik ero kamano watieko ko kini bori mag Paulo ni jo-Korintho nigi teko. Paulo sani inyalo tim gimoko e ng'we yamo mane onge chon kendo communication nyalo tim piyo moloyo ndalo machon chan. Ka ndalo machon te nyalo dhi chode tingen kin ndalo kani kido dhi chode idhi gi kinde literally to sani to wago sime wadom Nairobi to waidho ndege kanisa ma wale ne kawuono bende ga chandruogne. Anaja luo anaja Kisii anaja Soba anaja Kano anaja Nyakach anaja Kikuyu anaja Masai anaja Kenya anaja Uganda kano kendegi kanisa ne chalo wan ok onego te jo-Kristo wetewe kot mano buk pa jo-Korintho mokwongo motieko ka jomoyie gimotieko kanisa itieko kanisa kwa kendi. Paulo nyisogi niya kaka na puonjo mokwongo wach ni ok chikna to mar wach ruoth owuon mtamuru msamusi tijina zimeona kweni mtamuru msamusi tijina zimeona kweni uru kuomu unjo maler uru kuomu unjo maler mar jo-Korintho mokwongo aboro wesi adek mar jo-Korintho mokwongo aboro wesi adek ok onego ucham ni kare tija gi tiji moko nyaka wakwer mondo Nyasaye oyud teko. Nyasaye komiyo ngima ibo miyi ngima joma manyien nochakwa Rom nyinga Pastor Odinde ne wan gi jakwath Jojo an Pastor Charles Odinde alemo Kisumo Central. Nyasaye komiyo ngima indu wingima warom juma manyien kaachiel gi Elda Bongo e nying Yesu wakwayo. Yiena chiw namba ne kaachiel gi Elda Bongo e nying Yesu wakwayo. Yiena chiw namba ne ng'at ma jalogo mondo wal. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machalo kod ma duong' kod pak odogni e polo malo. Gwedhna jawinjo, gwedhna janeno mad weche ma wadwa wacho ka gi chorwa machiegni kodi nikech akwany Ruoth Yesu. Amen. Jawinjo kendo janeno e yo makende ahinya wagone Jehova Nyasaye erokamano
Yie wadhi kodi ka. Yie wadhi kodi ka. Nimar sakoro oniang, kendo piny chiegni uso. Kuom mano oniang, kendo piny chiegni uso. Kuom mano nodhi kodgi. Wach magombo mondo mi agedi kaka